Kaluwore kod weche ma bende ji ne wacho, mana kaka iwacho ni owinjo bed ni ipuonjo jopiny kotudore kod sindan ma kamae. Puonj ma kamagi, Patricia, owinjo bed ni ichwalo e thuolo maromo nade? Ahinya ahinya e kinde ma koro liekore ni sindan ma kamae, mano mar Lenacapavir, biro bedo ka chopo e pacho kae kochakore dwe mokwongo mano higa manyien. Kata kamano, puonj ma kamano ng'a owinjo bed ni miyo jopiny? To puonj ma kamago owinjo bed ni chopo kuonde mage kata ichwalo kuonde machalo kod mage? Mar mondo mi jopiny obed kod ng'eyo e wi gini. Puonj ni odwaro ng'ata ji te. Onge ng'ama specific monego bed ni miye. Onego miye ji te across board. Nikech kata in ma in e media ka nyathiwa, ing'e wachne malong'o. Samoro iyudo thuolo isomo. Samoro ng'ato en lawyer, samoro ng'ato tiyo tije mopogore opogore, en engineer, en mechanic, samoro ok oyud thuolo. Puonj ni dware kaka ne wasewacho ni onyalo daktari dakteche osewacho ni onyalo biro January. Puonj dware ni wachak sani. Kadhi nyime to dware ni oa e capital ka nyaka e gwenge, gibed gwenge mag Turkana, gibed gwenge mag Lodwa, gibed gwenge mag Kaluowa, ma Ndhiwa, Homa Bechwa, Migori, Siaya, kamoro amora information ni ji te onego bed kode. Nikech sandan ok bi abiya ni jok moko matin, obiro ni jo Kenya te manyalo konyore kode. Gin mine, gin jok machuo, information ji te onego bed godo. Kata kamano.